ne go wiye kaka jopiny owacho. Di bende jopiny neno ka gima ne set the ground governor. Aparo ni gimoro achiel ma jowinjo wa moro oyie godo kanyo en ni an adwa yie komachielo gi gimanyo Gladys Wanga wacho katenore gi wacho ODM. To dini walk from gimosebed kiwacho nwa nikech obedo mfano maber nikech koyudo lemo to paro wuon pargi ma sirikal opare oparo wuon pacho momiyo mai bende wuon pargi ja Kenya magolo suro mabene gi ratiro mar yudo any appointment okabiro kuom ratiro. Point mabire en ya Victor sani kiwuok mondo idhi e apisi jowa momilemogi kata jaluo mantiere ofis moro amora e county kucho to jagwengi more mobiro kata mana nyuola to nyisi ni ka osendikwa koro ok wanyal ndiko ng'ama chielo an kae jogi biro wacho na ng'owa my point matemo kelo kidhi e county ma Kisumo kacha tiko ni ambe keta bede secretary kata losie chai ka toko ni jogi biro wacho wach nepotism ibi nyisi ni ofis makoro antiere ka kawandai ka nikech koro nose kawo juma kowuok e location makamani an koro kibiro jogi dhi wacho na ng'owa na kelo jowa gavana okawo mfano malong'o koro mae bende nyiso wa ni jomodong bende we thung'owa ni ka nitiere thuolo minyalo rwaki ng'at ming'eyo we wacho ne ji ni ka e jogi biro neno ni wan joka ng'ato wan ka microphone pod mari fe we wacho ni wan joka ng'ato wan ka joka ng'ato ma ng'ato nyalo donjo gi minode otimo mfano maber nikech ng'ama ikuongo paro en mang'o kudugo nyisi ni ginene koro gimoro ma jowa wacho ga ni thuolo koyudore to in tineno ni dhi many mana jagot moro dhi many jakisi moro ni ok idwa kelo jou machiegni ma en mfano maber mogik Victor iwachno en ni amen mantiere duon ODM ok birumo sani jomoko biro nyisi ni mane tegno mar party mane kaka gidhi mak mana ni gima duong' mana kaka aneno osiepo Rolex Wasonga wacho ka en ni nyaka ODM balance interest adek interest mar national interest gi balance gi party interest to gi interest ma en dwach jopiny nyaka ging'e ni kata ka gitiyo gi sirikal kamano ka tiendgi achiel ni oko to tiendgi achiel ni iye bende gidhi giloso weche mag jopiny machalo nade nikech sirikand ni ok margi ka sama giling' e weche mag SHA to Sifuna ema wuoyo e weche mag SHA en ema jopiny biro nene kaka ng'ama wacho wechegi ka giling' e weche mag education nikech nyaka tandi maloso kamaendi ok wang'eyo ni en to jok ma wuok e constituency moae bende yudo yath bende ithiedho gi maber gi system mar SHA ni bende pesa mar education ni tiyo kuno koro it is possible kaka jay wacho pile ka waparne gi dichiel mogik Victor ni nyalo donjo e state house tidonjo bende gi wiyi ok owach ni iwe wiyi e dho gate kidonjo e state house it is possible ni donjo e state house to wiyi bende ting'o gi ng'uti te midonjo go erokamano senior adwa ni donje matin kaka jopiny wuoyo ka bang'e Dr. Fuong ne Nyarawela duonde jopiny en duonde Nyasaye